Erokamano kuom kitera Mogi TV ka endi makoro kidieny mar ariyo mar chenro mar duol wantiere ka gi wendo madhial Mheshimiwa Eddie Oketch kata Muok Ratego mano senator ma Migori kendo bende minority whip kata jaleg kweth manok e Senate. Erokamano ahinya kuom wasechegi. Erokamano. Ang'o miyo nikawo tijni kuom Sifuna? Mokwongo Trevor ingi penjo moko magalagala. Tijni nakawo kuom Sifuna. Tijni endi tije mag minority kaachiel gi majority en tich ma chama ema miyi. Koro yudo ka chama ema puodho ng'ato mondo mi oti tijno endo, nikech ing'eni kidhi e bunge to bunge en kama iloso chike, waluongo gi dho ngere ni legislative agenda, ma nyaka jogo eko matelo ne kweth mantiere bunge konyo jogo eko mondo mi osembgi gikal weche moko e bunge. Koro chama ka chama nigi agenda margi. Koro chama yiero ga majority whip margi to gi majority leader margi kata minority leader gi majority leader kaluwore gi kweth magin go ang'o e od bura. Koro sama nogik ni paro opogore e kind Sifuna gi chama nono ni mondo mi ogol Sifuna kanyo nikech koro ok oluwre gi gigo eko miluongo ni legislative agenda mag chama. To mind you, ok en gima nyien. In fact, ma otimore maber ne Sifuna molo kaka osetimore joma moko. Kech kane wadonjo e od doho e od bura higa mar 2022 ne wadonjo ka wantiere e Azimio. Tijalo paro ni kane wadonjo od bura mar Senate ne majority ne omi jo UDA to wan nomiwa minority. To minority wan nomiwa ni wan gi Jubilee iye kanyo. Mano miyo whip nokawo mi ng'ano endo mane a Jubilee ma en senator ma Isiolo miluongo ni senator Fatuma Dulo. Kaso jalup mare ne en senator Adama Olekina. To bang' dweche matin ne giringo ma gidhi gi join president gi ot makoya chande kono ok gichung' ne weche go eko mag kalo chike kaka ne Azimio gi ODM ne dwaro. Nochuno makoro nogol senator Fatuma Dulo eka Sifuna noyude. King'iyo rekod mag bunge tibodo kaka nogol Dulo ne tek sawa ma an achiel kuom jogo manogolo ne Sifuna matek kabisa gi senator Ledama mogol Dulo nikech koro nokomako chike go eko mag ang'o mag chama mag sechego. Koro ma en mana lokruok mar politics timore ne ng'ata kata mana jakom nopuonjo ni samoro ka pachi opogore kata kopogore e paro gi chama moro amora ma intie to ber ka samoro gigo eko ma chama no endo omiyi michungo kaka wach kaka koro tich mar gimwatimo mar bedo whipni koro iweyo nikech koro kinja chama no in terms of chune gigo eko ma chama no dwaro. Sifuna pok owuok e chama. Osewuok e chama. Osewacho en owuon. Mana ja ODM. Osewacho en owuon. Mokwongo osewacho owuon giloso chama margi machielo mopogore gi chama mar ODM to wuok e chama ok en ndiko barua ni wuok e chama. Wuok e chama en pogruok e paro matut. Ng'in se mon tipo paro ma Raila nonyiso wa ni ya wabed gi Democratic Party. Ma kapo ni Trevor wacho wach ne moro to ka yiera go ambi ne wacho wach na moro. Mano pogore gi kaso Boba nowacho ni kan wase ko pogore paro to yieni wacho mari oyiena wacho mara. To ka party osekalo gimoro chik moro achiel to kata koro nopogore paro to ko watenya kwa chunga ng'o gi gima party osekalo. Koro ing'eni mar Sifuna kamo gike en ni koro opogore paro moro ma kata kuma party osewacho ni koro ok dhiye en koro chuno ni koro odhi yo machielo. Koro mano ende wuok e chama. To some of us pod ochung' kuma ne jakom wewa e chama mar ODM gima chama ng'ado pod waneno mondo wa support nikech jakom nonyiso ni mondo wachung' gi chama kaachiel gi broad based nyaka 2027. In fact nitiere phrase moma samoro jo Linda Mwananchi wacho ga niya ng'ama nonyiso who has told you yeah. Who has told you ni ng'eni jakom nowache e bura mar chama. Lakini ochako wacho kendo niya nyaka wachung' gi broad based nyaka 2027 to wache liend Phoebe Asiyo. Koro an gima jakom wacho in public maloyo ma wacho e room mar chama apani mane mondo waluwo. Koro no wacho ni mondo wabed gi broad based ni endi mondo me gigo eko matimore e sirikal sani watem matek ni kaka jichulo osuru to gigo eko ma wanya timo ne jopiny
dongruok minya kele kor gwenge ok manyanza kende e piny duto bed ni en central bed ni en kanye wagore mondo sirikal ni endi otim gigo eko ne jopiny including timo gigo eko mag gorruok gi sirikal e wechego eko mane timore maricho wechego eko mag mane abductions ne timore nek moko ne timore gi polise wagore e iye ka endi mondo mwachung gigo eko tadiri nembu nigo eko inawara kotide gi dok chien compensation chulo jogo eko mane otho kata ohinyore indalo go eko mag maandamano chakre ma 207 kabiro nyaka sani iyudo ka sani nitie koro gwenge moko mamagi eko osemi pes go eko koro ineno ka nyaka watem matek mondo wachung gi gima chamo ng'ado e sechego eko kata kopono wapogore paro pogore paro ok tok rach Sifuna ni kare mondo pogore kodwa e paro ambe samwan kare mondo apora gi jomoko e paro ji pogore paro e chama kama ng'eny lakini ka chama osekawo msimamo magidhi od bura koro chuno ko ji te nyaka chunga ng'owa e msimamo no koro tich senator whip en ni kose chung msimamo no endo nyaka chor wach ni ratiro matimo ng'owa madhi mbele makale bunge momiyo koro bedo challenge mondo mi senator bed gi ng'ano endo mok nya timo tijno. Ang'o makelo pogruok e paro ka nikech Sifuna dwaro bedo president mokwongo kineno be oromo bedo president to mar ariyo jopiny onego bed ni ng'iyo ang'o sani moloto jowa nikech nwaneno ka koro chopo sama koro dwa nosidhe mondo bed president to chako mana gi dalagi nyiso ni ng'ato dhi mana gweno ka gweno kwa liachi nyathi koro dhi e dhoodgi to jomoko be nyaka pod watigo mokwongo bedo president ng'ato nya bedo president kata man intre nya bedo president in giga moro bedo president do in giga no to samo ben gi experience bedo president lek mari ema nyaka oketi ba bedo president to lek mari okoromo lek mari nyaka bed ni lek ma jopiny ata mo nyiso ji ni bedo kingpin bedo president bedo gik mopor wajid bedo mang'eny gi ok gin gik malich position mimiyo ji gi eki en mondo mi make contribution to the society imbi teme ni ikelo pachi mo malew itemo timo gik moko matin mondo piny odhi mbele piny odhi kare koro kata mima tich mar MCA tiye maber ma malaika ma e polo ema mondo paki kata mima tich mar MP tiye maber koro miyo bedo president ok en gima lich en niya en ang'o ma nie chunyi mo bedo president en ida bedo president ini wuon mondo ipakrigo kata ni en trophy moro mira bedo kingpin kata president kosira bedo gigo eko mondo itinego jopiny kaka misumba gi ok kaka ruodhgi kech ng'eny ji neno gigi eki ka ng'ama da bedo ruoth moro mondo mi otimo ng'owa obed go gi power more around it bana mino kan wach ma power okane ka lich na ahinya gima lich na en gima timore jopiny koro king'iyo kaka piny osebedo gi sani ok anya wacho ni president ni Sifuna okoromo bedo president ng'ato romo bedo kata an kata in kata obed mana owadwa ma oburu kata obed mana nyaminwa ma Nyawang'aya kata obed mana Mbadi jogi kitenya bedo president ang'ama nigi agenda ma japiny en ng'a tapani mane gima ineno ka samoro thago jolinda mwananchi nikech giwacho ni agenda mar gin golo Ruto at whatever cost inyalo golo Ruto mi jopiny iwinjo maber wach bar bedo president ni endi en gima osethago kor pinje ka endi maneno ka koro samoro ji wuok oyai nyaka nwayud uhuru e pinyni gino pok owuok e lwet communities ariyo pinje ariyo jo Onjelo jagot to gi jorabuon ang'o miyo gino bedo e kindgi kanyo seche duto te kech joma dhi e gini endi dhi adhiya oyai samoro dhi ni support to ng'ato nikech samoro iluongo ni the spur of the moment kaka noko sani wan gi electricity koro mako movement mar Sifuna ni inyalo dhi kamano endo tinyo gweng'u ineno ka nyoro ne owadwa ma Sifuna kaka wacho no endo owuok nyocha koro odhi dalagi manyiso ni koro nitiere gima public inyiso koni to nitiere gima bende gweng' ka gweng' timo ng'owa kuothe chien koni endi koro wambe ende e dalawa ma Nyanza kaka konagi kik wago siasa ni abal wasebedo gi jakom osetayowa maber ahinya kuma mar Nyasaye nomawago lakini notawa maber higni 40 mobedo e siasa ma active higni 40 go eko moko ochung' moko bende ok ochung' to sasa duto te notemo mondo ketwa machiegni ng'owa gi ber manyalo wuok
kaluwore gi ang'owa gi sirikal. To berno endo bende nok en wan kende. En notemo mondo gore ne jo ODM duto e piny mangima mar Kenya. Koro lek mar bedo president ok en gima lich. Gima lich en gino endo mantiere iyi ma an kipenja to nyaka bed agenda ma jopiny. Ok en agenda mana mar golo ng'ato achiel. De asewinjo agenda samosa ami ng'ama luwo agenda kabisa. Hapa ni sing'eyo siasa na nyaka nachak bede siasa. Apogora gi jomoko be paro seche moko. Kendo kana ng'ama luwo ji aoyaye. De be nitie agenda mana asewinjo kanyo malong'o. Sani dekora onge ODM ambi. To magi wacho ni somo gidhi keto bedo nono, ni giwacho ni affordable housing gidhi golo, giwacho ni SHA ming'ado ni gidhi duok piny, giwacho ni bech mafuta gidhi duoko piny. Mago ok agenda. Mago awinjo kuomi kawuono. An pok awinjo gino kuom jo kata ma jo opposition pok awinjo gino kuomgi. Awinjo ka jogi kite wacho ni agenda gi achiel en golo president. Kata mana kaso kako malo kanyo endo. To gibo ng'iyo kaka odno chal, gibo seko iye ni to koro mwagole ni to dapini kanye ka. To igla ni kanye. Wachak tere jo piny to koro mogo ni kanye. Kodi po ni mogo moro onge ka. Omera piny riembo tek. Ija Trevor. Gi wacha ana winjo ka agenda ma jogi nigo nyaka jo United Opposition en agenda no endo mar golo kir masani matiyo sani. Tapani mano ka agenda moromo swing ng'ato kaka an. Nikech an ba ng'iyo agenda ma an go kaka ne jo piny king'iyo kuonde ma wawuoke Trevor gwenge ma wawuoke samoro nyano ni samoro wan wabede gini maybe ni kata wa benefit at a personal level bede sirikani ndio ku benefita to jo piny to wacho ni ma shida ni un jotelo un mu winjo maber jotelo moko nyabedo ni winjo maber lakini nitie jotelo moko bende otiyo kaendi matek ne japiny. Trevor na nyo ntiere Obina show osipna moro bino Obina na penye na Obina adwa mi salary mara mar iga ni te mar dwe ni te kikawo MPs mwan go e bunge 349 ikwan na 100 kende gi nying gi te kaka Marian Trevor Mbija Wandingo Opanga nyakwar guoko cha pesa mawuok nyakach nyisa no wuok nyakach nyisa ni MP makama no kanya kono kada MP sabi kada par no ginyal kwano nango to gin jimi adek nitie ji moko adek kende kata ngwen moko matimbe gi richo masa moro wuore gini samoro timo gik moko galagala koro ji te ing'iyo gi wang jogo eko koro dwani ing'e ni nitie ji mang'eny e siasa mar broad-based ni endi matiene jo piny kaka MP e bunge kendo e broad-based ka endi bende gitemo mondo gigore matek ne mondo piny obed gi kwe mokwongo piny duto obed gi kwe kaso piny duto oyud gigo eko minyalo konygo gwenge duto maonge gimoni ma tribe makama mogol kama gimogol kama kaso koro becha ichakocho iwacho ni inyaywa koro pien madhi koru mabet ber koro giywa pien nendo kata mang'o kaduogo ne jo piny e miere mowuoke mopogore opogore tadieri king'iyo gweng' ma Nyanza sani an jakom mar ndara gi yore waduto gi transport gi housing gigi mineno timore Nyanza go eko te kaka jakom ang'iyo gi tema kuonde masamo kata pesa onge tineno ka dhiro matek nyiche ka kineno ka daraja ma Migori no kethore osekawo time mang'eny ji wuoya ji goye mana picha ji goye siasa mondo ji omorrego PR mang'eny nadhi ma confront na miluongo ni Chirchir moketo 124 million tendering process ne dhi mbele mapa ne koro idhi chake mondo timo mondo tieki ineno gi kailago eko ok nya timo ka okibedo machiegni gi sirikal kineno nderni masani biro Nyanza koni mosebedo launched mamoko dhi mbele moko bedo launched nitie projects ma dhi mbele mag stadium kata Migori County nitie kata mana projects go eko mag gero utego eko mag rwako welo e dala mar airport magwa gigi kite dhi mbele gisani nikech between sani 2027 ka injetelo gori matek mondo mi ng'ano endo machulo osuru kendo mathagore piny kaendi kik bed niya idwa nyise ni lek mare madak kawuono mondo yedhe obi osuptal ndeni obed maber pi omodh kawuono ni bo lokore mana kibedo president 2027 to sani ochulo osuru odhi mbele mae gima ne babo puonjowa ni nyakwa tem matek mondo mi wagore ne jo piny sani kogik 2027 to wago siasa 2027
Iparo ni ang'o miyo nonro nyiso ni johera mag ODM atamalo 74 kuomgi ohero jolinda mwananchi? An nonro ma Kenya ka indi akia kaka igoya, akia kata ni parameter mage gin ang'o. Nikech nonro ma Kenya ka indi emosemiyo owa jumbe moko ma iga ka iga ikoni ni Trevor e namba 1, ng'ane namba 2, Trevor namba 1, ng'ane namba 2. Kibiro ni parameter en ang'o to ginyisi. Iwinjo. Koro polling ma Kenya ka indi en gimoro ma ineno polling ma Kenya ma jogo nyisi nonro go eko. E yiero ka yiero mwasedhi giseketowaga mbele mag jo udi mamoko gata malo 30. 30% above ng'ata ng'ata. To ka kidhi yiero ni to kwa yud gino. Kidhi yiero ni kura moyombore go sijui 200, 200, 100, 1,300. Koro an polling ma Kenya ka kaka ng'amoso bende ong'eyo data. Gima dongo en ni amba timo data mara mondo amba gol data mo alternative. Kech ngene kidwa mondo mi kwed wach mar data mag jomoko imbe nyaka bed gi alternative data. Ok wacha gi dhogi ni ok ayiego, lakini gisani to pollings gi poko wai kilo results ma luwore gi gik magitimo ng'o magiwacho. Sani Junet Giri ne owuok kendo kawacho ni ODM dwaro ni mondo pog sirikal e diere barwa bara. To gin giwacho ni kaber to nego mi Oparanya kom mar deputy president. To jo Mombasa bende wacho ni kaber to nego mi Joho kom mar deputy president. Uchimo kanye kaka ODM koro? Mokwongo daer mar nyiso jotelo ma ODM ni wuouru gi jopiny. Go mbaka gi jopiny gi. Pile pile ka bire station maru ka indi Trevor, aparo na jopiny niya. Keda aparo na jotelo niya. Ng'amondiko wa tich en japiny. Boss Mario ken in. Ane di mago kejni kino ni koro ni nunga ni deputy minority whip. Okan jatelo. Okan boss. Kilunga ni senator. Okan boss. Boss mara mondika tich en japiny mantie piny ka chande. En mondika tich. Kako kone mbaka masumo pache tanya timo mistakes mang'eny sawa. Kiki wuoya gigi eki kapo ugo mbaka gi jopiny. Kata ka wuono abiro kani man kaja biyo mondo ugo mbaka gi jopiny mane samoro time bedo ga matino kwa kada simbe duol. Lakini gine boss magwa mamiyo mayawo pachwa ni pachu ni paro kama. Kech kamo diemo gike ko ugo mbaka gi jopiny. To bo wuoya ahoya. Ntie paro moko maliw. Of course, kaka koro mawacho ni nyaka omiwa gik mabarwa bare sirikal. Mano paro miya winjori kata ko bodo higo mbaka tinya winjori gi wach mar Junet no endo ni adieri mantie en ni sani endi gimo mako sirikal ni endi njo ODM. Iwinja. Aya. To ko gikni ko jidwe dhi yiero ma 2027. Yiero no endo kiko dhi no go mbaka e kor pap gi kor luasi. Nikech kwa dhi no go mbaka e kor pap gi kor luasi to samoro kana mana interest marwa. Ok nya bedo catered for. Ke jomoko nya dhi ma protect interest margi magi yudi e mchanganyiko madhi mbele ka endi ni endi. Kaka kan kiwacho sani ni jalup kire nyaka owuok kanye. Abu nyisi ni kawadhi gi chama no endo mar UDA mabe sani ni kaka king'iyo pach jopiny kwa some piny kwa chande to ng'eny ji ma wantiere go korwa support actually para mondo mondo support ang'o sirikal masani. Kech ene sirikal mwang'eyo kite gitimne. Kech kumene no machielo chande inyalo dhi ni dhi support kata mana ni linda mwananchi ni mondo dhi to mondo mi olombolo nyaka obed gi ng'ato no endo miluongo ni Rigathi Gachagua. To Rigathi Gachagua ni endi en ng'at ma jo Kenya te ong'e kite. En ng'at ma koponi en modho kawo sirikal ni ko oyieri kaka Trevor kata kaka Sifuna ni ine ker lakini en mo control sirikal no endo. To bero knya wuok kanyo. Kech bo bedo koko gi dondruok ma en mo control to bang'e gikone ni gibo thuli oko ma gikaw komno gidog ang'owa korgi. Koro miyo kaka community nyaka bed kinyo go mbaka niya kanye ma interest marwa nitie sani kiny gorucha. To achiel kuom interest go koma anga ka edio kite nyalo nyisi. Kapok wawuok oko mwating'o wiwa noda wacho ni wada miego ODM te. To sani endi jo mako sirikal ni motegno kabisa gin jo onagi. Adiri mantie onagi e backbone mar sirikal, onagi be mane ntiere gi jatelo endo mosechung igni 40 ka entie sesa ka endi motegno. Koro an ka ni penja to gimoro ma
kada kol jigo mbaka of course okawache e ajara mora wago mana mbaka kaka mi penjo to an kani penja ka Eddie Oketch Mukratego mabende achiel kuom jogo eko matindo mantie Senate sani. Wach moro ma Gladys Wanga ma gavana ma Homa Bay ne wadhiro mondo obednwa deputy president to bukore ne dok bedo gavana. Anapa ni mano endo wach ma oyiem. Wach moni mbadi ma ng'at mwageno kabisa waziri marwa mohero mheshimiwa matiyo mateka nyaka nino ka every weekend launch projects dala gik babe motimo kabisa to bukore ni an koro kado wach mar kada deputy president an sana mondo mo supporta jatelo to mondo mi kwa chopo mbele kuno endo to dipo komia minister moro kada dipo kodoka minister mara niendi mano ko yiergo mbulu nge chopo kuno endo to mi minister to jenzi cha kuchier kendo gilweny mata malo makoni chaki gole bera minister kendo goli yoko kuno endo jaduong Oburu idoko mango siaya manyo senate to wase enkai wasa put against all odds wanyisi ni jaduong in kada ko poni wan go wakan wajo matindo ni maybe wa uso jo matindo kian wang'eyo ni samoro jo matindo nyaka bedi jo ma ore masa moro ng'iyo ni to lach jatelo ni kanye to tie jatelo ni kanye mondo wuoth maber kuro wan gi jo wate madongo gi eki moromo bedo jalop ker ma Kenya ma ok onego giwach ni gidok no konego be ni kada chiel dok chien ni ana dok manyo governor ke adok manyo CS adok manyo senator jogi jo madongo kuro giwe kombe jalop jatend piny nyaka be kawase chori wa chori kuno endo yogo no mbulu kuno endo mondo ibed wangwa kwa ka ngara chiel no endo jogo dongo kwa manyo gi kombe ke jogi gete no kaka jalop in fact den tie ji ang'wen mono kaka jalop mar ker ne ntiere joma lunga ng'wen go eko to ne ntiere jaduong' Wandai kende ema pok wacho ni odoke gimoro koro an kaka Eddie Muk chung mara mantie sani na wacho kai kendo pod awache sani ni wan ko baba no wewa ne en broad based ni endi mondo wati kode mar golo gigi kuma thago jowa e Kenya mangima jo ODM duto Kenya mangima. Mar ariyo wati kode e loso gigo eko mano okethore e ndalo mag yiero gi nyaka thoge mano wuok mang'eny. To mar adek wang'iene ni kupuro chopo mel kanto wero ne en pattern manyalo konyo jokorwa kako nagi e weche mabiro ndalo mabiro to wasirre kanyo mondo wasir sikali motegno emomiyo wan pod wantie kanyo mamake kamaendi ok wano kuodo momoko e dhiang' mosetho kata ni omoko kata mani koro ketwa ni koro wabede e gimose yang magi eki nguzo mar gini koro gima timore sani ndo nyaka tim Trevor kana biro kaendi kana wanti kwacha ma broad based na nyisi ne ya pinje te dwaro president iseno kasa niko joluya jodala ma jotok Kodera dwaro ang'o president kendo gisedhiro wuodgi matek kabisa kidhi jo ma jorabuon dwaro president of course ani president sani ndieno njelo donge kidhi dala ma Ukambani jogo dwaro president wan samoro ko manyo presidency no gima tino gik monyalo manyo en vice president ng'ana modhi konyo modhi chungo sani wachungo njelo motegno nyako miya deputy president no endo mbaka no kodhi goye oko ni siemo kumono nono isiemo kumono nono to odwaka to wangi jomoromo Nyanza ka ya wuyo romo sawa kendo ginyalo mobilize motegno kabisa to ombulu mwango be romo to jotok Kodera okero ombulu no wapogore malich samoro jotok Kodera basa samoro go ombulu be e line achiel kaka wago e line achiel kuro ponono ni ok oyudo kom mar deputy ni bedo nang onge ponono Trevor onge ponono kata pinje mamanyo kombegi ok gimanya ni gi ponono moro onge ponono ang'o momiyo golo Kindiki nikech udwaro kura mar Mount Kenya ng'amu apenji mondo mi yud kura mar Mount Kenya kai chagu pogo serikal adwa nyisi Mount Kenya en dhiang' mosetho ok nya nyiedhe kati kama roya mikit kanyeno ni ko roya dhoth na mondo nyiedhe gigieke dheno onge kalo gima jotimore ol Kalau gima jotimore ol Kalau nyisi maber niya kata Kindiki no endo mane en jalup ker no kenyo kura mano ikonyo go Kalau iwinja mase ni Mount Kenya onge kaka dhi chungi rais sani piny modhi chungi rais namba 1 ma ombo ng'iyo en piny onagi iwinja omiyo piny modhi chungori namba 1 no ema deputy wuoke mokwongo
to ji romo e deputy no ji romo sawa mako poni nitiere buok moro e kind joma luongo gi ekite to wuowa gi yawuoyi moko pon ng'eny ka in any case king'iyo performance mag jotelo moyier Nyanza MPs osetemo matin governors to fila ng'eny gi iwinja to jomosetiyo motegno moingo kuonde te ma deliver kabisa gin senators Migori uneno na tie senators mang'eny Nyanza manyalo kada wacha jenda koro wari gi wach di mar ginene ni mar gimanyo Kisumu matin nendi dhi bed no deputy kota moro wanyo bagara makao Kajwang dhi bed no deputy for challenge jaduong Oburu en senator he has performed very well, he has led us very well give wisdom ka jaduong wadhi jaduong in senator mongi kaka kiloso pesa malo dhi beda gini endi deputy iwinjo wabro manyo ng'ato iye kanyo endo to ken gimo dhi keto kaka jomatindo konyo mosi luongi go okuyie go podi Junet ne wacho no paranya Junet owacho wach mar oparanya wachako gino ndo gi e ot kendo abro nyise en leader mara kendo watiyo kode machiegni kendo ng'ama luoro kabisa ong'eyo ni waluore kode kabisa kendo en jatendwa e chama kanyo lakini ok inya chako ng'iyo ne omi chiemo inene siasa ka baba no nyiso gi moradi achiel ko mi gi moni pogne ji e siasa ok ichak kwano ji na achiel ariyo adek ichako na achiel ariyo adek kidhi ikwano rimo kuongo okay nikech wan mwadhi chungo sirikal ni to be wan kaka joka janame mwadhi timo ng'o mwadhi goyo lweny mabiro momako njela jagot mbele ka koro lweny mwadhi goyo no endo o deserve a seat ma is elective ok a seat momiwa miani en mikao sa koro mayo wango lakini Migori kwa ni chung gavana ingena nyise ni ya watch martelo okay about the position and about performance to about service iwinja koro kapok ochindo chung gavana kiki chak no ni ya ni ngama kama endi o fail to ko fail mana kana chak watch ma national ni wacho ni ngane ne Trevor fail adwa gole mano ok siasa en niya Trevor fail to fail e yo mane to ang'o manyalo timo kumo fail no iwinja maber tich bende manyalo timo manyalo miyo piny ni endi odongre koro kapok amanyo position gima kuongo nyisi en niya adiri mantie wasetemo matek e Migori County mondo wachung sirikal mantiere e Migori County lakini telo masani nitie Migori County mar Governor Ochilo to okosebedo katimo maber mane adiri mantie okan mawache jopiny te wacho wach mar yath ongo hospital to yath pesa mar yath to aoro pile e Nairobi ka kendo KEMSA yudo ka samoro mane gi pending bills mang'eny sawa to pesa to aoro samoro yudo ka ntiere chemist shops moko moyaw ma yath ikaw kata hospital tidhi use chemistry ko kose dhi opimi ni in gi tuo machalo kama tinyisi ni di tuo no endo inyalo thiedhe lakini yath to ongo hospital ni endi dhi e chemistry shop cha iwinja koro kaka jatelo ma idhi bedo governor nyaka nyiso niya idhi dili katel gi nang'o that complexity tidhi keto asset register mag hospital gi yath nang'o e ang'o e subtendewa yore wa ok beyo contractors yuak pesa ok wuothe county iwinja pi sani pi Migori County teko sawa tachiel kuom gimomiyo pi teko Migori County wan gi miluongo ni Miwasco ma kizungu luongo ni WSP water service provider monego be ni go pi mawuok kamono yani rivo yani ma supply Migori mangima nikech pump los kanyo maber sawa tiyudo ka eiye kanyo endo non revenue water dhi atamalo 60% pesa pi migolo to iuse to pesa ne ok duogi manyiso ni nitie ng'ato mobedo kamoro machoko pesa no kendo kawo pesa jopiny e pigno endo koro pi ok chop ne ji to pi be koro samoro pipes moko monego be nigo go pi ute mopogore kata gwenge mopogore mondo chop ne ji idhi ng'iewo pipe mako ket matin ni to se bust waluongo ni physical losses gik mang'eny matimore e county kanyo endo ma ok beyo ma gisani anyalo nyisi for a fact niya wadwani wang'iyane wago mbaka mar governor ma Migori maber to ok ochuno nyaka obed mana Eddie Muok onyaka bedo ng'at machielo to abede gi ng'atno endo manjang manyalo ng'eyo kaka inyalo riemb county ma deliver ne jopiny koro an gi sani pod afocus e timo tija mar tieko kelo jo Migori pesa gi to an gi interest kaka ja Migori County to making sure niya kombe mag county ma Migori
gin kombe go eko manya tire jo piny nyaka obed gi senator manya manyo pesa Nairobi ka to gi gavana manya tiyo piny kuyo chondi ka okan machung mbele kanyo to nyaka support ng'at machielo ma miyo vision maber to gi sani mana kaka national ka joma miyo alternative voices luongo mana makosa poko miyowa gima gidhi timo joma piny kuyo chonde ma wango Migori be gisiyo mana ji mana makosa ma ji otimo to pok giso gima ginya timo koro ka gidhi mbele kama to an ang'eyo aseomo pesa gi eki kendo ang'eyo kuma gap nitie gik monego ne timo anya po ka deja kanyo endo madhi atero Migori e wath machielo manyalo miyo jotuom pi maler omodh pi maler ocham chiemo maber obed gi kothe maber e puothe. Erokamano mheshimiwa. Sawa mayo wawango mano mheshimiwa Edio Kech Senator ma Migori gi Deputy Minority Whip kata jaleg kweth manok e Senate wagondo erokamano kuom miyowa mbaka. Bang' dakika moko matin to Milton Oguer dhi biro ka gi apisa mar IMLU mar Independent Medical Legal Unit gidhi wuoyo wach mar kedo ne ratiro mar oganda odugo bang' dakika matin. Chalo chiro, igo e nengo, ing'iewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma, are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake, gi gimomiyo idwa ni time. Magi gin penjo nyakwaro Mgajuang' madwaro duoko, to ka emwa biro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kik bai. Ohala mora mora maber chakorega gi paro. Inya chako ohala mora mora. Kata kamano, ang'o madwarore mondo paro no nyak? There are so many factors manyaka ing'i. Nyaka ibed gi pesa mibo chako go ohala. Nyaka ing'i kata location mikete business. Nyaka ing'i jok mindiko. Riwri kodwa ka waromo gi joloko ohala mopogore. Ng'ama dwaro timo ohala maber nyaka ipogi ne capital en ma, sales ma make en ma,